to namba mane? Namba ni denge ng'enya ya. Ani to be mati ng'ira manyaka nemni mone go bene luongo ma joma dongo gocho nane. Wa maka ne monda winjane. Allo? Unasema unanipigia wapi? Kutoka kwa Safaricom. Mimi sina deni yoyote ya Safaricom. Mbona unanipigia saa hii? Ati nimesina 10 Walalo. Ati nimesina 10 million. Nilikuwa ninacheza hiyo mchezo. Kumbe nyinyi ni watu wazuri. Nilikuwa ninacheza hiyo mchezo kila siku. Sasa umesema nimeshinda hiyo. Sasa kesho. Si ungeifanya tu hata nikuje kwa ofisi leo. Kesho. Sasa kesho nikuje kwa ofisi. Hiyo ni jina yangu yote hiyo. Hiyo unasema ni jina yangu. Hata ID ni hiyo. Sawa, kesho saa 12 mimi niko kwa ofisi yako. Asante. Yes. Bugo nyakalaga Nyasaye maparo jogene. Nye wacho ni gani to nyaka yaw na yo. Ma koro ler. Mayo. Wakuonga par mana pacha kenda. 10 million. Kiny kadhi omo pesa ni. To adwa ni mondo kawa gi gari maduong' maber. Ng'eni jogi be kik nena ni ang'ata to. Adwa ni kiny akaw gari maduong' maber. Mano kiny adhi aya gari. Adwa na aya gari mar 15,000 a day. Koro kase aya gari ni tadhigo ka Safaricom. Kadhi kucho to suit moro be nyaka kuonga ng'iewe mondi. Koro kadonjo kacha to jogi mondo ng'eni an jaluo. Ng'eni ng'ama jaluo kata dhi omo pesa to jogi kik nena chandora. Jogi nyaka neni an gi pesa. First of all, sani war chiko Christmas. Ubongo nyaka laga erokamano. Adwa ni mondo mi adhi ager simba. Minwa bende adwa na dhi agedne. Mon adek gi to akena nyisgi wach ni no. Mano kanyal. I cannot make that mistake of telling wives gi. Nikech gin kanyisogi to koko biro chako bedo. Gibiro dwaro na dhi anyuom gi tedichiel. To mano dhi ketho na pesa ni. Koro kiny akena kaw securities moko kaw kowa matin. Simu mango bende kweng. Adwa ni jo Safaricom adhi tang'iew simu Apple malich. Safaricom the latest. Yes, the latest. Koro kadhi dala kachopo dala ni. Tang'eni ji dhi chako wera mana ni an gavana. Kech awuok kacha gi 10 million tang'iew gari. Adwa dhi ng'iew gari mar million 8. Mana dong million adi kama lweta wuoyeni. Million 2 kase dong go tadwa na luong rais bende mondo mi wachame go lanji go wadgi mababa. Mano nyaka wacham godo lanji gi 2 million da modong ni. Ai kama jaluo babo ng'e wachgi. Adwa na dhi manyo namba rais jo Safaricom mang'ene dhi miya nigo. Tagochone to wadhi chamo lanji. Kase chamo lanji ni tawuok kanyo kase wuok takaw security achiko dala direct. Tadhi dala tadwa dhi gera 10 by 10 mar suit. To nyaka ger mar suit kech ot be ng'eni ka gero malich ahinya to mano pesa ni osirumo nikech aseng'iewo gari mar 8 million odong 2 million. Achamo lanji gi jakom go wadgi ma Mwigai. Mano rais. Ka wasechamo lanji kanyo to koro adhi gero opapla. To sama gero opapla ni tawuondo jo dala ni koka adwa gero ot malich ma mano na dara. Wana gwata. Ang'o matimre mini no malich ang'o timore? Kwani men? Ang'o matimi? Tang'ati mi. Ang'o ma midwo ka dhier? Idwo ka dhier na? Idwo ka dhier na leko maber man ana aseyudo 10 million. Mobilanda itinga ini chaki chiewa kende chaki. You 10 million obilanda. Do ga 10 million. Mobilanda magegi.
Bagi to nakawa ngongi. Bagi mine bagi ki yawo. Da ko mana manika odala gicha. Ere kaki golo chuori receive 10 million. Mana secha kopango ka rwetiyo gi pesa ni jipamona to in duoka nindo ba nindo mondo iket na gima dale kono. Duoka. Inendo ubo wangi. Akiani magi to na yudora ga ngogi. Dhano timo mistake e piny ka onego kidwa nyombo to nyaka ing'iye nyako minyuomo mondo mabiro fulfill dreams magi. An gi dream mamit aleko mokue kaka yudo 10 million masepango ni an koro kadhi dala koa gi Desemba ni adhi gero ot nikech na onge ot to kasegero ot to adhi anyuomo nyako ma nyar Taita nyako ma ne nyuomo do ando ido ne ndako mana de kwani kia kase nyuomo mano kendo gari be na ngiewo ya onege nyuome nyako ma fulfill ido nyona gari ng'ang'iewo ne gari in miseko gola e moko ni gola moko kiketa duoki wa dongera duoki magi to mage gi ya magi na wuogo kure.